jok kodwa gi interest. To koro kiwacho ni ne gi resign ke gin tenen ne gi ndiko ne duond bura mar ODM ka giwacho ni wawuok e duond bura kose ne gitime yo machalo nang. Chik ma wawacho ni en clear. Kisomo political parties 14E. Ne kapo ni ng'at moyier gi chama moro osewuok nikech kanyo kidon tiere sections mang'eny manyiso kaka ji wuok e chama. By the moment me wuok ni support ideologies mag chama moro, to you are deemed to have resigned. Makato kindiko boke mag resignation. Wearwa Ascon Kamili etu ako kinyi makawuono. Kora dwa ni los kae kako kila. Wang'eyo ni wantiere kanyo koda Political Parties Dispute Tribunal. Kata mano mabendi luongo kanyo ni komiti manono weche yuarruok manitiere duond buche. Komiti ma kamano no omiyo ji abich gi fungruok kaluwore ni ne gigeng'o wach mar thicho gi oko e duond burano mar ODM. Jo ODM to wacho ni ne gi resign kaluwore ni kaka ne gise tudore kod Kenya Kwanza matiende ni koro paro margi kod paro mar ODM opogore manyiso ni koro gipogore. Chik to wacho nang'o kotudore kod jogo mapono no tudore kod kweth machielo mar siasa to gine kweth moro ni. Mokwongo kata kapok wadhi e wach mar siasa ni amoro ahinya ni abedo e mbaka ni gi mheshimiwa mjumbe maimbo kane yiero mokalo ne timore ne wadhi go siasa abe asebedo jachama mar ODM ne wadhi go siasa ne jakom kane presidential campaign team mare Imbo to nayudo buok ahinya ni Imbo ji opur tayudo ni pi onge kendo ji omo mana pi gi punda e yawo amor ka yudi ka kawuono dagombe ni lose wach kata kuse loso gi governor maru kata gi tend Siaya nikech na ayudo ka piny bunge malich mapokaneno nikech ang'eno puro dichiel Siaya osetimo ang'o be gisenyiewo tingni makonyo dhano timo mano sirikal sani chiwo mbolea ang'o mosetimore wachno kata kwa we siasa paro ni mano gima duong' ahinya ma dagombe loso. Mar ariyo Jakom Mbadi eng'amu gik monego lose wach mar demokrasia e chama mar ODM nikech en ranyisi mar onge mar demokrasia e chama mar ODM. Kaparo ni Jakom Mbadi osebedo mjumbe kuom higni 15 to kendo chako dhi okawo thuolo monego wene rowere, monego wene joma nigi ng'ol, monego wene joma mine, kata owacho ni koro en mondo yiero obed mjumbe owe kom no chunge ni chama wacho. Mano en ranyisi mokwongo ni chama okomiyo pek ne joma chako go siasa, joma mine, joma tindo gi joma nigi ng'ol. Mar ariyo e wach mar riembo manyo riembo wajumbe matiyo mineno ni tiyo gi rais. Sani koro wach ne ok riembgi ne gigwetao. Gin giwuon ne gigwetao. Ang'e gima gitemo wacho. Gitemo wacho ni impliedly kaluwore gi tim magitimo, weche magiwacho, gi gik magitimo gi joma giromogo. Mane momiyo giparo ni sani koro pachgi osepogore gi kaka chama dwaro. To dang' apenjra ni adier mano nyalo bedo adieri. To ne gin ji adi? Ne nitie Esther Passaris nyogo kura kumoro nono.